wang'ere kaka ni kaogi e kinde ma pod ni e skul kacha, tere kaka ni overcome gi. Koro nikech be natin, koro ng'eni asira tem nengen kanga to yanyi tibe yani ama alafu most of the time na avoid people kabisa. Koro nachako leo school sana adhi sesemoko kadhi, especially ndalo parade no kadhi gan ng'eni kichungi parade gi line gi jitene ni koro especially days of parade, Monday and Friday no kairo ga this school. But overcoming awachani na learn to have a thick skin nikech okni negiweyo, but koro an mana ahamwa kech koro ok nanyalo we school, an ahero somo personally. Koro na have to grow a thick skin to endelea. Atukuru nyaka sani misomo bisetieko ni dhi high school, dhi nyaka campus, wacho ni setieko campus, makoro sani koro intiere oko kache inachiel kuom jogo makoro intiere job market, umanyo tije. Ngimo sebedo yo machalo nado bisetemo kata fwenyo temo manyo ndache ni gini to ne ochakore nade to ang'o makele? Koro manatieko form 4 koro donge mana biro Nairobi na dhi campus. Previously ne pok na ng'ama ni conditioner alafu na care anything about it. But koro mana biro Nairobi